Koantis moluoro Nam Lolwe timo ikruok makare mar tiyo gi thuolo mar timo ohala e bwo pinje Afrika maonge obadho moro amora mikelo gi weche visa. Mae timo kokalo kuom tiego rowere gi mine e weche ohala kod omenda, kendo miyo gi sir mar omenda maromo siling 300,000 ng'ato ka ng'ato mana ni gitiyo gi thuolono e yo makare. Romono ne oyuorie gi jalup jambetre mar piny Ingereza mane osingo siro kenge mag medo bero weche mag ohala e kind Koantis moluoro Nam Lolwe to kod pinje manitiere Afrika, ahinya to kind mine gi rowere. Wan gi yore adek mwa support go SMEs through knowledge capital, social gi financial. Koro gimotimo kani en part of social capital. Makoro wa tudo ji gi investors, gi stakeholders moko ma gin interested e gero businesses kadhi mbele. So in terms of a financial capital, wakonyo gi yudo pesa from banks, wakonyo gi be yudo pesa from investors directly through a process miluongo ni investor readiness. En tiegruok moro ma olos specifically mar supporting businesses mar raising pesa. Event motimoni en mar miyo jobed creative and innovative mondo gimany problems ma ginyalo turn into business kuonde ma gintiere. Koro we look into getting 15 innovators in the region mondo koro Winam Capital kachiel gi partners moko nyalo tero gi e training as acceleration training kasto gibodhi mbele asto wabo miyo gi pesa. We're very, very proud that we also have developed a network of business angels, again through the UK Kenya Tech Hub, and what they're doing is really bringing in an additional way of financing some of these really innovative ideas. So from very, very sort of basic low-level training for youth and for women and for micro firms to these much more sophisticated ways of funding, because we entirely agree that issue of skills development and that issue of access to finance are two of the biggest barriers.